Lydia, koro kori chung kendo ni itime yo machal nade gik midhiero mopogore ma josebedo kakale kuom ranyisi mano bende nyalo chiwo thuolo ng'ato kaka Lisa ka en model to nitiere kanyo winjo ka pichni ma gigoyo ma giketo e mbui biro mopogore jomoko nyalo biro kata gi comments man gi hera mogundho to nitie moko mabiro ga yany moting' mana go gunia ayany turi ipenji ng'ato akoso ne kure iyudo tiere kanyo kendo mar wuok mondo mi ichung kendo idhi nyime kod chenro gimetimo. Aparo ni kapok idonje mbui onego ing'e ni mbui ni adhiye ang'o maber manya yude ang'o marach manya yude. Koro kang'e ni mbui ni ayany nyawuoke onego abed ready for ayany no kobiro atimo nang'o. Koro gima aparo ni mbui kasedhiye sirikal nyabiro regulate jo ayany lakini mental health na koro an kaka ng'ato onego ayiera onego ang'e ni anya timo ma ok anya timo mae. Koro sami anya ne kuot ok aja kuo onego ang'e ni ok anyal kwalo abed at peace with myself first mondo kata ka sirikal di regulate kata I can stand up for myself kian kendo nikech ka ng'ato kawo picha marach okete Facebook na to jonyuol dala ok dhi elewa ni gini otimore nade kata ne mokaketi. Koro kapok ayiera kian onge kaka dhi convince gini no kan ok anya explain ne gini gini notimore to notimore yo makama. Koro apani sama shida machal kamano komaki bed piny ilos gi chunyi iniwuon mondi ming'e ni gini to setimore. Next step adhi nyiso ji nang'o ni ma nokatimo gini notimore na to nokenan. Alafu namba 2 ok wanya wacho ni platforms gi ni ka gi affect tiwuoke. Koro ka natimo ale TikTok to ji yanya koro awe ohala koso atimo nang'o. Apani onego ayuda yo mwanyalo kata ka gimoro rach inya yudo yo mi control ego tibet kanyo tiyudo maber focus on the positive tiwe the negative. Erokamano ahinya.